e county mano ma Kisumu. Wawinj pa jopiny e county ma Kisumu kaachiel kod county ma Migori. Kae to kwadwogo wabobedo kwadhi e yueyo matin twadwogo wadhi mbele kotwak. Winjane mondi pa jopiny e county ma Kisumu. An kuom nyinga iluongo no Mondi Solomon Simba. An wuod Luo Kisumu ka ema adakie te dala. Koro wach mar ka IEBC keto limit ma politician onego tigo. Penjo na mokwongo ne IEBC. Apenjo niya, ere kaka gidhi ng'eyo ni atiyo gi 41 million. Alafu wachna machiele wachno. Ka an gi nyalo mar tiyo gi 100,000, gi million 100. Ang'amono IEBC we athuolo mondo ati kaka nyalo mondo aser ombulu kar nyalo na nikech wane pap wante wamenyo. Ng'ato dwaro MP, ng'ato dwaro senator, wante wamenyo. Koro kar tekre ni ema onegi ke chidhi wacho ni dhiang' chiemo e bor mar tonde. Koro ang'eyo ni IEBC wawe thuolo wamanyo omburu gi teko mango. Ka an gi teko mar tiyo gi milion 10, ati gi milion 10. Ka an gi teko mar tiyo gi milion 200, ati gi milion 200. Moloyo ketonwa ohinga mageng'o mondo kik wati gi milion 45. Mane tekna on that. Gwewa wathuolo wati gi pesa kwa nyalo. Kwa majina mimi ni Vincent Ofafa, mfanyibiashara hapa Kisumu. Hii proposal ya IEBC yenye imekuja nayo ya kuweka maximum expenditure ya pesa kwa watu wa wanasiasa, moso kwa president 4.4 million. Hiyo naona kwa hapa kwa Nyanza tunaona kama ni kitu yenye haiwezi fanyika. Manake president inafaa hata ufanye campaign na billion plus. Sasa wanafaa walete pesa na gunia hapa Nyanza. So hiyo sisi tunasema hiyo kulimit watu mwenye ana pesa achane na siasa. Siasa inataka wenye wako na pesa. Juu kuna wale sangwenya wako ndani na kuna wale wakukula tu. Kuna pia mayouths wako njaa hapa. So kama una pesa na we ni mwanasiasa, wachana nayo. An gi nyinga iluonga ni Franklin Okungu. Nyinga mar papen Ninja Man. An ja ohala Kisumu ka. Kendo an achiel kuom jotelo mag yudhe. To an gima nyalo wacho e wach IEBC ma gidwa limit go pesa mar campaign. Awacho ni ma en gima dhi thiro wan kaka yudhe nikech yudo ka sani yudhe onge tich. To sache mag campaign kamae eka wanyalo yudo ga pes josiasa. To ka josiasa gi osedhi, jogi ok mak simu, to jogi ok duoga e ground. Koro wan wa prefer ni seche mag campaign gi pesa gi moromo, to gi konyo japiny. Is better than ni odio pesa to tok koseyudo gimodwaro, to kendo koro loro simu, jopiny be kendo koro keto negi kiyo malo. Mana gima nyalo wacho ni IEBC oket gino free. Ng'ato konyalo campaign kata gi milion 100. It is up to him or it is up to her. Nikech mondo miyo campaign gi milion 100 gi. Milion 100 gi bro dhi kuom youths, mine maonge tich, to gi people living with disabilities. Kech adier makere ni josiasa gi seche magi campaign e kwa neno pesa gi. Tok ka gisedonjo offices gi, to kwa ne pesa gi. Koro jo IEBC, weuru gino bed free. Josiasa madwa campaign kata gi 1 billion, let them campaign. Kech gimang'eyo ni seche magi campaign gi 1 billion ni, to pesa